nyaka giko. Kawachako en ni nonro dhi nyime mar nono gima notimore od bura e kaunti ma Garissa chieng' tich ang'wen, kama MCAs nodhao kendo gichungo chenro mag od bura na apoya. Lweny ma kamano noweyo ka mwandu mathoth mag od bura nokethore. Lweny nochakore kane spika mar od bura Abdi Ile Nerik tayo twak mar komiti mar od bura no. MCAs motelo ne committees igi nowang' mochako lwero spika. Kaluwore kod spika noyudore koluore kod mesa e apisi, gima nochuno mondo mi oring kode kama kare kod apisas mag arita od bura. Kane loso gi jofwambo tok lweny no, spika wacho ni kata bedo ni norese, MCAs mane giwang' kanochako luwe ka gidwaro koya. Who are there? Actually, one of them is not even a member of the committee. The other two were members of the committee. I just found myself bombarded with chairs and tables stand on me. You know how the chamber is, that both sides of the rows. So these three members sat opposite of each other, and while I was conducting the business, they all, rained the chair and the tables with kicks, and that it has with kicks, and then I was sandwiched between the long tables or the chambers. The matter is in court, and we cannot engage ourselves in that matter for now until we finalize that process of the court. Ramogi seche gi wacho ni duond buche siasa makone kod kocha dwaro mondo mi